Kwa kanyo ni jatend migao mar somo Ezekiel Machogu oyawo ayanga chenro mar chwalo chiemo ne nyithi skund primar mowuok e gwenge ma oro kwako thur kaendi. Machogu ne osidho ayanga chiemo ne sikunde 10 e kind sikunde 26 ma oro koro kwako. Counties moseyudo chiemo go oting'o Mandera, Turkana, Isiolo, Garissa e kind mamoko bende. Chiemo go ne oting' ne mchele tan milion 4, oganda tan milion 1, mor tedo tan milion 147 kod chumbi tan 57. Chenro geto jopuonjre ma milion makoro chopo 2.5 mowuok e gwenge ma oro go e tach e pacho kaendi. Machogu bende ne osidho buk manyiso sigand chenro mar sirkal e chwalo chiemo e sikunde motisi kaka History of Kenya's School Meal. Bugno mayango okenge ma oseketi gi sirkal. To 10 counties, this is a consignment that is supposed to last for 1 month, because each and every month we ensure that we send out these consignments. We want to assure all the Kenyans that the government of Kenya is very much aware, and in particular the Ministry of Education, and each and every month we don't want any one of our pupils to miss coming to school